Andu. Wadhi weche mamoko komachielo e kaunti ma Kisumu, ji 14 yudo thieth e osiptal ma Jaramogi Oginga Odinga Referral bang' yudo hinyruok e masira mar apaya e Akak yore ma Mamboleo. Joneno yango ni alworano osebedo magwa kaluwore gi masiche ma thoro tuch kanyo ka gikwayo piny owacho mondo tiek loso apayano. Ji 14 go manohinyore oting'o nyaka derep nyamburko ma jowuoth machal ka gima ne brege ochot kendo ringo nyaka oko mar apaya. Obila nochopo kanyo mapiyo kendo ringo kodgi e kar yudo thieth ma Jaramogi kama giyude thieth mag hinyruok mopogore opogore. Ariwa malo from Kakamega to lose control to gore piny. Koro wakwayo sirikal ni gikonywa yor ajali matimore Mamboleo Junction. Piny maruo kinyi godhiambo. Warito jogewa to mane yo makani. Yo ni rach. Nyoche konego japiko poko iki gi jondara. Polisi okodich. Debed ni mar sikari mogo chiemo ok de gikonyowa. Lakini marwa makoro ji othoni ok gibi moko wachungo kae to gidhi adhiya. Koro wakwayo sirikal ni gikonywa pesa gichoko ka pile. Chiegni familia 40 mane opango udi orofa more gwenge